Oimore nyakorom gajuangen geno marani rio makare machiegni ahinya chenro enoimore e Ramogi TV waikoni weche manyien mago mag siasa bende medo chwakore e pacho ka nyakorom gajuang ka kwethno maketo sirikal tesre koro seo sirikal kuom tulo mosebedo kamoche kuondego mag rombe mag siasa mago mag linda mwananchi ka bende ng'ato nowito ngimane odiochieng'no manyoro nyakorom gajuang wamiler ka bende warwako pachi e line marwa enario adek auchiel nono wantie live e Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Dwa her mondo awinj pachi kotendre gi weche gi mwai kino dia makawuono chenro ni mar Oimore. Mokwongo magi thuon weche. Akaniambia Sifula uko wapi? Kaambia niko kwa ofisi ya kina Olwanda, wameniambia wanashughulikia Olwanda. Olwanda kosi. Kaambia watu wanakudanganya. Bona kamekufa bona kako hapa chini. Familia kod jobodaboda yuagora tiro kalore gi nek mar jago manyonegi e kinde romo mar siasa mar linda mwananchi e kaunti ma Kakamega. Lakini msitupatie hii comedy yenye mnaenda mkutano na tear gas, unaenda mkutano kuenda kujilinga tear gas mwenyewe na unaenda mkutano kama umebeba majambazi na magunzi. Jodito mag migao mar arita ogolo siem mager ne jochwak lweny masani kelo midhiero kod monj e paw siasa. Juat ma arita ne nyithindo kata sago tiena liao gi kane yuak ane mal chandora kod nyaka tiyo gi masichungu kwani ngeto ginyalo yini. E sigana makende kawuono warango midhiero mokwako ngima familia moro e kaunti ma Homa Bay mamiyo gi wuoro duto nigi ng'ol mar winjo wach. Machiegni nyakorom gajuang chendo enoimore wantiere gi jaloko Lizo Tieno nyinga Lydia Okelo. Anyuola mar George Olande jal manyone gi alap ma Amalemba Kakamega County e kinde romo mar linda mwananchi yuagora tero ne wuodgi magiwacho ni ok en janjore kaka osebedo kalandore. Aka jafwambo marwa mar weche magarita Cynthia Onyango lero report mar obila wacho ni George Olande nyorik okwongo chwoyo jal moro kod pala e wiye ka bang'e jopiny omonje kendo ma okawo ngimane oko. E kar kano ringre ma Jaramogi Oginga Odinga, ringre George Olande Otobi ochopo kowuok e boma ma Mbale kama obila ochwale ringre mare bang' nege kod jopiny e kinde romo mar linda mwananchi ma otimore chieng' Ngeso. Kaluwore kod min ode Florence Atieno, George nyowuok okinyi kadhi e tije kaka pile. Mak mana ni kano chopo kar sa auchiel mar odiochieng' oyudo simo moro manyokelo luoro e chunye e wi chal mar ngima jaode manyodhi e romo mar siasa e alap ma Amalemba e kaunti ma Kakamega. Nikaenda direct kwa ofisi. Kufika kwa ofisi nikapata wakubwa wake hao wengine hapo na other members. Nikamuuliza nini mbaya? Kaniambia hapana, just calm down. Olwanda ameumia but anashughulikiwa, anaenda hospital. Nika relax. Kukakaa kidogo nikamwambia hebu niambie amepelekwa usiku kweli? Ati yeye anapelekwa usiku na wenye wako huko anashughulikia. Bankinde machuok Florence wacho ni nyoyudo simo moro mawuok kuom jal machielo manyoketo ne ler ni jaode onegi kod jopiny. Kuna one friend niko naye kwa hii simu. Kumbe alikuwa huko. Akaniambia Sifula uko wapi? Kaambia niko kwa ofisi ya kina Olwanda, wameniambia wanashughulikia Olwanda. Olwanda kosi. Kaambia watu wanakudanganya. Bona kamekufa bona kako hapa chini. Watu wanadanganya mpaka lazima Anyuola bende okwedo weche maliekore ni George Olande yande en janjore mitiyogo ka gimako chung' ni gidwaro ratiro e wi nek mare. Jok malando no Olwanda en goon. Olwanda is not a goon. Olwanda ok en goon. Olwanda was a chief security mar boda Kisumu County. Adwaro justice ne jaoda mondo mi justice. Moko kuom jogo ma osebedo ka otiyogo wacho ni Olande yande en jachiw arita e rombe mag siasa kendo chopo mare Amalemba Ground
ne en mar chwalo ote ne obila e chal mar arita e kinde romono to okelo lweny. Kanwan Siala, Otobe was in charge of security, and mana command security Masiala. Na keto Otobe in the main gate entrance. Banyisogi no onge ngama donjo ka ma onge tag to onge angono reflector mane ondik ni Linda ground. Koro Otobe was following order. Makoro nek makawuono ni miluongo no Lwanda ne chief security mar boda in charge of crime prevention and also incidents report to police etc. Omiyo joma pani temo luonge ni gun, mano is wrong for ngamonegi no dhi e tich. Lipot mar obila mag Okwach Kich ewi nek mar George Olande wacho ni Olande nyochuoyo jal moro manyinge Hussein Hassan kod pala e wiye bang' bedo kod gwandruok gima okelo ichwang' mar jopiny ma ogoye monege kanyo. Obila bende wacho ni negiyudo pala kama nek makamano otimore kagie sani nonro dhi nyime ewi nek Olande ka ler margi bende wacho ni George Olande en jadak ma Kisumo kendo en jariemb boda. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jodito mag migao mar arita kwe omedo golo siem ne josiasa mapacho ka kod johera magi machwalo lweny kod tule pau siasa. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen molose kanisa ma AIC Kipkelion e kaunti ma Kericho siemo jogo masani tiyo gi kweth njore e rocho rombe mag siasa. Jagoro mar migao no Dr. Raymond Omolo ma bende olose kinde limbe mare kaunti ya Migori bende ogolo siem makamano kowacho ni ibiro kawo okang' mar chik ne jochan njore e siasa. Politicians wale walikuwa Kakamega jana, wale walikuwa Nyeri, wale wamekuwa Nairobi. Nendeni mikutano kwa amani, nenda mkutano, tutaweka polisi kwa hiyo mkutano, lakini msitupatie hii comedy yenye mnaenda mkutano na tear gas, unaenda mkutano kuenda kujilinga tear gas mwenyewe, na unaenda mkutano kama umebeba majambazi na maguns na visu na mawe na marungu. That we will deal with it family. The IG has a responsibility to ensure yule mtu alikuwa anatupa tear gas jana ndio blame police officers. He must be searched and arrested for that kind of acts of trying to seek for sympathy and to incite the people of Kenya. There is only so much that the police can do. But there is a bigger part that rests on us as leaders, but also on the people of Kenya. So Jomigori nyaka puonjre gi dak gi kwe. Okubi yao dhao kai tupenjo ni police ni kanye sama jigore. But ang'eyo gi paro ma wan godo kaka sirikal kotelo gi President Ruto okwabi yienu mondo keth Migori. And we will not allow anyone else. Josiasa maketo sirikal tesre ose opinyo wacho kuom tulo kod monj manyonene rom siasa ma Kakamega kama ng'ata achiel owito ngimane. Kotane kod jatend duond bura mar Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka kod jatend DCP Rigathi Gachagua jotelogo koro dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto kod jatend arita Kipchumba Murkomen odwok penjo ewi monj ma kamago. Monj kod tulo mane onene romo mar Linda Mwananchi mano bagi Kakamega no bedo mise mar twak romb siasa mano bagi kawuono gi kweth maketo sirikal tesre kar chung'od bura ma Embakasi e kaunti ma Nairobi. Kweth maketo sirikal tesre kotane kod jatend Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka kod jatend DCP Rigathi Gachagua oseo sirikal kuom monjno ka koro gidwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto kod jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen odwok penjo ewi monj makamano. Tear gas mahala popote inatolewa, iye jue ni tear gas ya William Ruto na Murkomen, na we shall hold them accountable. Huyu Kipchumba Murkomen amezoea kutuma askari na tear gas, wanashtua wananchi. Hiyo tear gas ikija msiogope, si ndio? Jotelogo wacho ni tulo mane onene romono nyiso ni jatend piny Kenya William Ruto okta piny Kenya kaka owinjore, kagi wacho ni monjno nyiso picha marach ahinya te kinde ma piny Kenya chomo yiero maduong'. Ruto kuingia na bottom up akatoa Linda mama akaleta sho imeharibu maisha yenu, hajaribu jamani. Tujikomboe kutoka mauaji ya kiholera.
tujikomboe kutoka kubomolewa. This advantage you are giving William Ruto. Motelo ne mano, itelogono yore nyasi mar lamo e kanisa ma PCA utawala kama ne ginyiso yie margi ni gibiro yombo yiero mabiro kendo golo jatend piny Kenya William Ruto e telo. Ata alisema atashinda milioni 2. Tunamtangazia Ruto atashinda na zaidi ya milioni 4 na Wakenya. Tukisikizana ni Eugene Wamalwa mtampigia kura. Tukisikizana ni Dr. Matiang'i mtampigia kura. Nililinda mtihani na haikuibiwa. Utaiba kura zetu. Kwethno koro geto tero rombegi mag siasa e counties ma Kisii kod Nyamira e juma mabiro. Jakom ODM Gladys Wanga notelo ne jotelo mamoko mag ODM medo siro kang' margi matwak gi duond bura mar UDA motelo ne yiero mag 2027. Wanga wacho ni gibiro bedo piny gi UDA mane onegi pogo telo maromre sirikand broad-based. Jaod bura ma Kisumu West Rosa Kinyibuyo kwa jo county ma Kisumu mondo okony gero ODM komedo ni manosendiro Raila Amolo Odinga noweyo kanitie telo mar broad-based kendo mane magisiro lwedo kendo. Telogo no lose karomo matomboya Liba College kinde nyasi mar solro mar siro dongruok. Sa aboro odiochieng', josiasa go noyuoro e nyasino mar goyo harambe kendo jiwo jogedo mopogore opogore e kaunti ma Kisumu. Ka morgi hilo nyokwako aluora mar kar tayo chenro matomboya Liba College. Kanoloso chenro no, Jakom ODM Gladys Wanga owacho ni gibiro bedo piny gi UDA mar neno ni gipogo telo maromre e sirikal mar Manywanda. Dr. Buru Oginga omiyowa plan. Owacho ni hatuwezi kaa bila nini? Tunataka nini? To mae kaka wadhi yudo power. Owacho ni chama ogombaka. To kendo kwa gombaka gi UDA to wago gino 50-50. UDA yudo 50, ODM yudo 50. Gino wago barwa bar. Ka UDA yudo president, ODM yudo deputy. Kagi yudo ministers apar, wambe wa yudo par. Mane yo mwade go to power. Jaod bura ma Kisumu West Rosa Kinyibuyu to kwayo ganda mondo kony gero ODM komedo ni mano senindo Raila Odinga noweyo ka ginie telo mar broad base kendo mano ema gisiro lwedo. To gima jakom weyo wago en riwruok wa kako ganda ma joluo. En riwruok wa gimoro achiel maweyo wago ni ODM. And so he left us in broad based government. And that is where we as ODM, we shall remain. We have given Dr. Senator Oburu Oginga the mandate to begin negotiations for us. And that is where we are. Jaod bura ma Kisumu Central Joshua Ronto korka kore owacho ni gidwaro loch kendo ODM ka otelie gi Dr. Oburu Odinga kod Jakom Gladys Wanga ema giyango. Wasachopo sama koro nyaka wariwre. Ka kwariwore to wadhi gore piny adier koso miriambo. Ok wadhi mabor ka waonge sirikal. You can't just want the power without being part of power. And that is the only way we are going to reach Canaan via Singapore. Carolina Tieno, Ramogi TV, Kisumu. Jagoro mar migawo mar Dr. Raymond Omolo okone jotelo makaluo mabende nitiere ODM mondo ket dwach jopiny nyime e kinde ma gibiro keto winjruok mar siasa e kindgi kod jatend piny Kenya William Ruto motelo ne yiero mar 2027 e kinde moko kuom jotelo moyiere kaunti wa Migori bende omedo singo chung' kod jatend piny Kenya William Ruto e yiero maduong' mabiro. Jagoro mongere migawo no marite pacho kae Raymond Omolo mane ochopo alam kaachiel kod chenro ma Solomenda mar gedo ma kanisa no masirikisho e sub county ma Suna West kama ne otene kod gavana ma Migori Ochilo Yako Dume Suna West Peter Masara kaachiel kod mano Mauri Mak Nyamita kod jotelo mamoko wane gwenge mag Kaluo pod ni piny e wechego mag dongruok kendo
seche ma jotend siasa wacho weche mag pogo leo mag siasa bende nyaka koro giket weche mag dongruok mbele. Wach ma kamano siko jo siasa e kaunti ma Migori moting'o Bumauri Mark Nyamita kaachiel kod gavana ma Migori Ochilo Ayako. As we do all the negotiations, let it not be lost on us what is important for the people of Migori and for the people of this region. Pod nitiere gap maduong' Thurwa kaendi. Thurwa ka osedong' chien for a very long time. And we must be very deliberate. And we must challenge our leaders that as you go on with the negotiations, let's not forget that this region needs affirmative action. Endo jo siaya duto go no wacho ni seche miyalo kaka ji dhi dak 2027 ka sirikal dhi mare dhi mbele kocha ni to nitie mar wananchi oyal miwinjo barabara mikwanogo iwinjo SGR mikwanogo gi stima mikwanogo aeti yalo kaka bendi pogo kombe ber kose ok ber kapok wa negotiate ni ng'ama dhi bedo kanye wabeduru kaka oganda kaka wajo Migori ka sama SGR chaicho orie Kisumu kadhi Uganda wambe wapush kaendi Mheshimiwa Peter Masaran kodi ka gi governor to gi jotelo wamoko gite omiwa leg moro madhi kama madonjo Tanganyika kaka lo Migori. Jago ni mongere migaon marite pacho kae ko Jesus moko e kaunti ma Migori manochopo chenro ne mar Lam kaachiel kod Solomenda bende ne okono gene luo mondo koro chung motegno ko jatend piny Kenya William Ruto nikech dongruok ma osekelo kaluo. That for the first time in the history of our country, you can access health services whether you have a salary or you don't have. We now have more than 29 million Kenyans enrolled on the insurance program platform of SHA. Because of what the president has done and because of what he's continuing to do on his account, on his own account, he deserves our 100% support. Gochne President Ruto nini kech no moso rekodwa ni waikore. Okwa gochne President Ruto nini kech wa munyoro ni kocha. We are going to vote the president for the things he has done. Mawacho ni riwo ganda mondo ganda obed gimoro achiel maginyalo go dwar miduoge gi lemo okawo thuolo mang'eny omiya kwa uduto jodala wa mantiere ka ni wariure wabede i ODM. Kala bedi luonde nitiere ni koko nyalo bedo e kinde nyasini okruedhi adek mosinyiso gombo mar gilaro kom mar gavana moting'o gavana masani Ochilo Ayako jobunu ma Suna West Peter Masara kaachiel kod mano Mauri Mark Nyamita siasa mar kwe kaachiel kod luor ne onenore e kinde nyasini. Chokani ng'ato ka ng'ato biro chung'e tich mare. Peter Masara iwinjo kokwano mage. Mirimbo samoro no kowacho nikech jatende ni ka. Ana wacho ga pile niya ok ochuno ni nyaka wagore nyocha neno ka lweny omoko Migori ka lweny malich. To gima ne mako dhoga Mheshimiwa Masara governor ularango gicho sebe. Ano ke gima sechung moweyaga onge to ura mani molo ka penje wach to kingeni mbunge to podani mbunge ma Suna West to nyisa komoro maduong kora keni en mane ke chan president okadwa bede koro ng'ata ma Suna banko tuch ka podi nyiso jo Suna no ritiga par kwanegi gik mitimo to gibro winji kwanegi dadwaro ni katieko siasa na matieko 2032 ni tachom polo tir omiyo kariamb ne ng'ato okakiny ng'ato okaketh ne ng'ato awinjo ka siasa ogore maber ka to siasa bende ber en mani sai mapok ochopo. Mheshimiwa Nyamita iwacho ni ng'ama ok otiyo dhi dala iwacho kose ok iwacho an e hika mar adek kenda tiyo to kendo sa biro mana kaka biro pimo gik matimo ka e kaka biro pimo mauriri. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend piny Kenya William Ruto onyiero josiasa maketo sirikande tesre kowacho ni gionge kod oteku mar yudo telo. Ruto wacho ni en kod rekod motegno kaluwore gi chenro mag dongruok ma osebedo kotimo. Olose kanisa mar JCM e kaunti ma Kiambu kama omedo chwak agenda ma en go ne Jo-Kenya ka en gadier ni Jo-Kenya dok mede kinde mar telo. Nyika leo sema Jamhuri ya Kenya
kuna watu wengi wangefanyika marais. Mimi ndio nilisimamia uchaguzi yako pale ya. Hiyo nao hapa. Na wakati alituambia alisikia anataka kuwa senator, nikamwambia praise the name of the Lord. Kila mtu ufanyika. Hii jam, si mnajua pale tukipita Githurai inaanza jam, inasumbua watu mpaka kufikia Museum Hill. Mimi nimewaeleza saa hizi na wapangia vile tulijenga ile barabara ya expressway kutoka Jomo Kenyatta mpaka Westlands. Sasa nafanya ukarabati mambo kidogo kidogo. Mwezi wa 9 mimi nakuja hapa kuanzisha expressway ya ile technical training college iko hapa. Tunawajengea hostels. Tumetoa milioni 230 ya kujenga hostels ya technical training college yenu hapa Ruiru. Na hiyo kazi imeanza tayari, na sio hiyo peke yake. For your information, tunajenga hostels Kiambu County ya watoto 8,000. Tutalinda serikali yako na tutaipigania hadi upate term yako ya pili. It is because we are witnesses. We can see, we can feel, we can touch the work of your hands. Kwetra were ma wuok e kar chung'od bura ma Kasipul County ma Homa Bay bwore ruok margi mong'ere kaka Youth for Youth okone winjruok madhi bede kind jatend piny Kenya William Ruto gi ODM biro chiwo thuolo makare mane oyier jatend piny kendo e tielo mar ariyo e yiero mabiro. To irego e bwo patron mar Divikins Bondo ma bende NMCA ma West Kasipul Ward wacho ni duond bura mar ODM gi mar UDA gin e duond buche madite piny Kenya ma koriwore to nyaka yud telo mar piny. To irego ne lose kinde nyasi mar yawo log tich margi mantie bwa mo Ugis ne gikone winjruok makamano bende ber ka obi onywandie rawere mondo mi kik gidong chien e mesa ma ilose weche mag piny. Twang'eyo ni parties madongo e Kenya ka gin ODM kendo gi NUDA, and therefore ka parties madongo gi odonje wuoyo to nyiso ni weche dhi bedo maber kendo mai dhi loso pre-election coalition magikone dhi neno ni kerwa masani tiwa His Excellency Dr. William Samoei Ruto oyier. Adwa kendo nyiso joma matindo osabed itiyo kodwa e yo maricho e weche mag siasa. Wan mwakelo tulo, wan mwakelo dhao, wan mwakelo weche mang'eny e sa campaign. Tadwa nyiso joma matindo ni this time kik wayie mondo jo siasa kata jotelo ti kodwa e yo marach. Wabed peaceful kendo wang'e ni ng'ato ka ng'ato en owadwa kata en nyaminwa. Wan kaka jotelo matindo mane constituency ka wan kae to we are in a position mar chiwo opportunity ne jowa matindo mane constituency ka. Koro wakwayo yudhe te mane constituency mae ot makoro wadwa ringo go, mae umbrella mwada tiyo go. Adwa wacho ni sa osechopo ma wan kaka joma tindo nyaka wayud thuolo ma wanyalo ting'ore go malo ka wadwa moro nitie piny. Youth for Youth en office ma onywako kanyakla yudhe duto, jogweng' duto gi warwako well wishers manyalo biro kod partners manyalo biro bedo kod office mondo wabed kumoro achiel, wabed kanyachiel mondo gimedwa paro mondo wadhi nyime kaka yudhe. Daikan pariyo kod ariyo nyakorom gajuong bang' sa 3 mar otieno chenro eno imore erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV wakawo yo mokwongo asingo kawo moko kuom pacho ka ahinya to kotenre gi weche wa manyien magi mag oimore mwasebedo pakele. Mwalimu Faith Mzomo wacho ni osenene lela ni wuoche baba Raila Amolo Odinga onge ng'ama nyalo romo. Ng'eny jo ODM ne pakore kaka gin students mag baba to kare ne gininde klas. Sani ng'ato ka ng'ato thiro yugi kendo giwach linda magidwaro. ODM ochako matek ahinya. Wacho ni demokrasi oyie mondo ji ochokre kendo wach pachgi onge tiende bolo tiagas e romo mantiere kod kwe. Wacho ni gimako dhoge en ni party mar ODM pok obet ga mbele weche mag negotiations kama parties moko hemosebedo kasayowa mondo wariwre gi lwedo to wang' ni kaka wadhi piyo piyo gi wach negotiations ni bende wanayud 50-50 mwaneno ni osokoro parties moko nenowa ni one disparate. Mano wacho ni wuon power ni hema baba. To kama na ahinya Mwalimu Faith Mzomo maka kumu junior wacho ni kabeto jolemo owek miyo josiasa nafas mar wuoyo e pulpit nikech josiasa riambo nyaka e kanisa. Job Jagongo wacho ni chopo ne makare
entie Eldoret Langas gimino de Jacqueline Ochieng ogomos ne anyuola manyowe to wuodgi tulo makaka mega obila wetio gi magina gi tiagas aoyai waol gi wito ngima e kinde mag siasa yawa to wacho ni mingi Grace Jagongo nitiere seme okawo mos magi aine uko wacho ni entie kodwa kai chenro gin go ya moto mora ahinya gi chenro mar Oimore wacho kanyo ni weche gi chopo ne geyo makare iketo mana wangi weche gi mag siasa matimore pacho kanya Koromga Juang kati bayano Pastor George Mara Full Gospel Glow Church Mahoma Bay Town kachiel kod Pastor Elizabeth mar Bongo gi wacho ni nyithindwa owere gi tulo makelo lal mar ngima jopiny bende owe kao chik elwetgi siasa onego bed mano mar kwe gin kanyo gi mama Madam Vida mar Nyalkeny Primary. Bayano Calvin's Ascent wacho ni entiro sogo Kanyamkago wacho ni gi Charles Abidha weche gi chopo ne geyo makare Bayano kanye Elijah Marshall wacho ni entiere Oyugis Nyangiela jo ODM wacho no chiem chuth mbele pek mili non to ibilaw gi wana wa bila break jogi ketho gini gi 50-50 wacho kanyo ni hen gi mama gi Yuni Sauma mano benden pache maka kumujore ni kacha ka entie Krindo Kasgunga wacho kanyo ni pogotelo mane maromre ma JODM wacho to koma deputy president kod president to ging'eyo ne ok gidhi yudo kata Raila Odinga no ket agenda par kod Ruto to Raila otho ka Ruto poko timo winjruok margi koro jogi pane Ruto ok nyal pango gi nono mano pache Benta Charles wacho no sodonjo yo makare entiere kodwa ka entie Karen siasa to mit mana ka tulo onge wach mar tulo makelo tho ok ber wacho ni justice for women no ohinyno bidane no kanyo ote mar Rolex Ondeng kanti Homa Bay wacho ni belet ndeka tho goli dala ukae to yudi e dala jomoko okoyangore jogo mo maoro jokel lwenye robe mag jogo makwedo sirikal to sirikal winjore okonye jopiny mono lwenje makamago kik bedi thoth oganda Koromga Juang dwaro mondo mi rombe go beg makwe kendo ganda kik med wito ngimagi rombe mag siasa kendo oyo matin bad miyo wapachi line area 3 no mantika cha live Facebook bende Ramogi TV KE Boomer X kachel Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube oyo matin maino imore kike di mabo One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Ariyo tarik 24 dwe mar ariyo wadhi donjo e chiro mar owala mar pesa kod mwandu ng'eyo kaka utiyo kod thuolo ma ochiwo mar keto pesa e kembe mag Kenya riwri kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny ka otwak kod Shemo Uko manager mar Data Services and Operations e Nairobi Securities Exchange mabiro nyisi paro magin godo ewi kaka inyalo tiyo gi pesa kendo gibiro konyi ng'ado rieko maber ewi kaka inyalo nyuolo pesani Mae kik bai, tich ariyo, saa 1 nyaka saa 1:30 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kero Koromga Juang chendo en oimore wadhi mbele gi weche manyien. Riwruok mar jopuonje mar Kupet kod dwaro mondo mi duol mandiko jopuonje pacho ka mondo or kwae od bura mar loko chike mag mondo mi onywand jopuonje manyalo puonjo kit somo magikoni pod onge kod jopuonje grade mar 10. Etwak mare jagoro maduong' mar Kupet Akelo Misori kod Ramogi TV odiochieng' makawuono okoni higane dhi kalokruok ok onene kit somo mar 844 kod CBE e senior school. Kaka yuto moilero no Akelo kone tiegruok matindo ma TSC osebedo ka ichiwo ne gi jopuonj ok migi lony moromo e kit somo mang'eny ma chwale CBE. Gindalo matin to skunde yudo yweyo mar half term. Ywak nitie ni kamoro migao mar somo nyalo golo kothoth kit somo e thoth skunde ahinya to manie lai mag kwano, science lony manyasani,
tije mag lwedo, thothgi manie STEM kod Arts and Sport, kalore ni skunde onge kod jopuonj manyalo puonjo somogi. Riwruok mar jopuonj mar Kuppet kokalo kuom jagoro margi Akelo Misori koni e jumbe 4 ma jopuonjregi osebedo e skul, rem pod neno kendo chuno jopuonjre mondo lok kit somo mane ok gihero nikech jopuonj onge. Kaluwore gi kaka ne wachako CBE or CBC, ne wachake ka ok wang'eyo so many things mane dwarore. Inyalo paro ni wachako gi 14 learning areas, mwachako whittle down to 9 learning areas. To mae nobiro nikech ang'o? Magi obiro nikech wan gi midhiero mar staffing mar schools, wan gi midhiero mar facilities mag schools, wan gi midhiero mar infrastructure mar schools. Wawacho ni en technology oriented, we need to use computers. Computers nitiere skunde mang'eny ma pod iyudo ka nyithindo learn under trees. Koro ere kaka dang' connect electricity to be used under tree. E twak marwa kod Akelo Misori, okoni tiegruok maduol mandiko jopuonj TSC osebedo katimo ne jopuonj, ok mul moko kuom lai kaka tuke, kod tije lwedo kaka mag sitima, udwak kod gedo, jopuonj pod ni nono kendo ka ok orangi to jopuonjre dhi lal ma oko ka kit somogi. Cannot your team retooling the month of December and part of January. Retooling ne oko embrace all the learning areas nikech Teacher Service Commission ne onge gi jopuonj moromo e all the learning areas. One of them en kaka sports, another one en kaka these technical areas like electricity, home science, and even woodwork and building and construction. These ones are new learning areas. Mandio puonjgi mana nitiere skunde no se gol mo the public service magi puonje TTI. The main infrastructure in school for alana en japuonj. To ka japuonj no onge, geche ni kata books bed mar 1001 kata wabed gi technology machal nade manyalo enhance learning. To pod ok wanyal timo nikech japuonj must be a facilitator. Kakoro gidwaro mondo mi TSC odhie od bura or kwayo mar loko chikegi mondo migi manjo lony ma inyalo nywandie TSC mondo puonj kit somogi ma ok puonjie kuonde tiegruok mag jopuonj. Teacher Service Commission pod odak mana traditional role mare mobedo created gi the constitution. Ni gin ginyalo mana employ trained teachers. To koro en high time mondo giyaw this space nikech mondo wa succeed a CBE implementation nyaka wayie ni Teacher Service Commission pok nocho obedo gi jopuonj moromo e learning areas te e areas masekwanogo. Koro sani endi nyaka gi bed gi regulation ni sani wanyalo yaw and en gima nyalo timore within just a day. Gidhi e parliament, gikwayo parliament mondo omi oloki Teacher Service Commission Act 2012 mondo wabed gi TSC Act mo embrace the CBE curriculum. Nyaka sani piny owacho koni gisechwalo atamalo 70 mag buge e skunde duto kendo thoth kit somo osechak puonji. Judith Omondi, Ramogi TV. Moingo ji 20 maki Nakuru West kokalo ya pedha ma obila otimo kono marakore gi jonjore kod jousiedhe ameroji maoriwo koda ka kuong machiko kopuodho. Jafamarwa Ojuang Barcelona miyo waler heya pedhano. Otieno mangima, obila makwan gi hingo 400 ne otimo apedha kuonde dak mag Gioto, Hilton kod London mayudore e od bura ma Nakuru West. Achiel kachiel nyaka kuonde miuse kuong ma ok opuodhi. Kaine gipuko kuonggi kendo obila wang'o kuonde miusogie. Hii barabara watu wengi wameumia na wamedungwa visu. Na pia si hatufurahi vituko zikiendelea hivi. Na wenye wanaumia wengi ni innocent. Kama abiria wanaumia kwa barabara, wanatolewa kwa magari, wananyang'anywa na gari zinavunjwa, watu wanaenda hasara. Sisi vitu zetu za kazi zinaibiwa. By the way, barabara nilipata imefungwa na sikujua chanzo cha mambo ya barabara kufungwa. Sisi tulijaribu kuongelesha vijana tukawaambia kufunga barabara ni kuharibia kila mtu kazi, mpaka wazazi wao wanaharibia kazi. So hizo siku 2-3 hatukufurahia sana na tulitaka kujua ni nini inaendelea. Kwanda maro bila Nakuru Emmanuel Opuru oyango ni ji moheo 20 omaki apedhano kai itudo gi uso mar kuong machiko kumo to kod nyasore. We have arrested one person in a connection with illicit drugs. Already
action has been taken. He has been ferried to the police station. And we have also arrested at least 2 idlers who have been roaming around inciting the people to continue causing mayhem within the area. E thuolo mar jumbe ariyo, kuonde dak mag Gioto, Hilton kod London, tulo osebede kweth ariyo mag jonjore tok ka nyocha okwal simbo ng'we yamo mar jago moro. Kweth jonjore osebedo ka keto ang'enge apaya mawuok Nakuru kadhi Kabarak, kendo dwaro chudo kowuok kuom joriemb nyamburko. Komanda mar obila e gwenge mag Hoho mar Okak, Samuel Ndai, ogolo siem kaluwore gi chal mar arita kono. Obila owacho ni apedha biro dhi nyime, ka nonro bende yango ni ji 3 osenegi gi jonjore, ka mamoko 38 odong' gi adhonde mag pala ma ochuogi gi jonjore e thuolo mar dweche 2. Isiwe ni ya siku moja. Sema wenye wanafanya operation, wenye wanalinda kijiji na wenye wanafanya operation wanajua wale wabaya na wale wazuri. Hivyo wakati ambao wanafanya operation wachunge watoto wetu, sababu matiaga zikitupo kwa watoto, hiyo ni shida kwa macho yao. Usalama kama hakuna mahali, hakuna maendeleo yanaweza endelea. Naomba tu wazidi kuendelea na hii kazi, watusaidie, watu support, kwa sababu biashara mingi zinaharibika. Hata kwa hoteli hapa, ukienda kwa hoteli unapata chakula zinaharibika kwa sababu watu wanaogopa, wameweka uoga kwa watu. Barcelona Ojwang, Ramogi TV. Jagoro mongiore migao mathieth Dr. Oumo Luga oyawayanga od jatuo mo oheore kar thieth Manyabondo Mission Hospital. Od jotuo moyaone dhi konyo jotuo e alwora manyaka sub county duto. Oting'o Tanda Beach kendo koro dhi kelo fungruok ne jodak mosebedo kalawo thieth kuonde maboyo. Jagoro no noten kod jotelo moko kamo riwo Fred Nyinguro, Trevor Mbija kod Willis Raburu e kind mamoko. Limbegi bende okelo berne nyamrerwa manyakach kamane giketa yanga chenro matunza afya ma ibiro chwal kod nyamrerwa. Kawuono wabiro kae mondo wayaw ICU kendo wang'iyo osiptalni noger gi sirikal maduong' kaluwore gi weche mag accident matimre e ndalowa kae, kendo osiptalni waketo mondo obed managed gi jo mission nikech partnership ma wan go e kind kanisa to gi sirikal. To wayaw ICU kae kawuono mabokonyo jopiny, kendo gik manie ICU go te nokel gi sirikal kaluwore gi funding mar Africa Development Bank ma pod wachule loan nyaka sani. Koro mano pes sirikal to wayiego, kendo wakelo boxes mag vaccine mondo nyithindo te oyud chanjo. Nakelo mana PS Oluga mondo jokonywa ka wanero pile dongo monge gi dondruok en mana tich kende. Mano kende gimo kila kaka wuono weche mag siasa wako wacho bang'e to seche makoro sirikal biro mbitane maluongo PS Oluga en diere ka. Koro otie penjo mucha kupenjo la kalo kanya diere. Ugingi mwadwa mbele kanyo kamano. Koro agone PS erokamano, oseyawe, warwako jotuo kendo gi jatuo moro ma ineno ka condition ne ok ber kata ok onya bet e ward, odwaro services mag ICU. Warwako Nyabondo mondo bi mondo ne kaka wan bende Nyabondo wariwore gi osiptende moko mantiere mana Kisumu kocha matimo services mag ICU. Wadhi county ma Homa Bay, kinde mathoth ting' mar PD osebedo ka wene joma mine ok mana e gwenge ma Kaluo kende to kata moko e pacho kae. Limbe ma watimo hemo kuom gwenge ma Homa Bay chal ka gima obedo county mokwongo Kaluo ma koro thoth chuo onywako lwedo e PD ahinya to ne nyithindo mani piny mar higni 3. Gino magikoni osekelo konyruok ok ne nyithindo kende to kata mana kod joutgi. Judith Omondi nigi ler. E okinyi mang'ich wadonjo e chuny boma ma Homa Bay e alwora mar Nam Lolwe. Yiedhi mag jolupo duogo mar go bang' tich e otieno mangima. Nam pod okwe apaka onge kendo atudo pod yudo thuolo mar goyo abal. Boma iyo kwe kendo joma dhi ohala ma pile pile bende chapni. Ng'wech golowa e boma kendo wadonjo ndhiwa ka warado kod Wellington Oyugi e dalane tije ma pile pile dhi nyime. Mama luoko kendo pod loso dala. Oyugi odich luoko nyare mani piny mar higni 2. Oikore mar dhi e klinik
Elwete en leso kod book clinic, achiel kachiel nyaka Malela level 4, picha maneno tek ahinya e kind joma chuo. Itwa lirore kendo gi kony mar ruoth magweng'ni, wamanyo mathoth, wachopo e romo mar chuo kendo kamachielo. Bacho dako ingo. Tingo mana yathito dako be ni mana kae. Kamano. Idendo gino kende machuok dwa. Wachopo e romo mar chuo kendo komachielo mar mine, wamanyo mathoth ka joma chuo ka oting' mar rito nyithindgi, ok mana ma osenyuol to kata ma pod ni e ich. Wagwelo achiel kuom wuone, Jasper Opio, wuon nyithindo 3 makonowa wuodhe ngima nyithinde. Chiemo wato chama wakeno ningo nyathi cham chiemo mane konyuol. Koro okonya ong'eni ng'ato miyo ka negi echo ningo cham ang'o. Nyathi ma pok onyuol cha odwaro ang'o kur, to kosenyuol odwaro ang'o. Koro miyo ang'eni kit chiemo moningo cham ka miyo negi ich, gi kosenyuol, gi kodhodho, gi ka nyathi osebedo maduong', nyaka nyathi chiemo rodong mabed ng'ama ng'ongo. Gifwenyo ni nyathi dhoth kuom dweche 6 ka ok ochamo chiemo moro amora, en mana chak kende ma kizungu wacho ni exclusive breastfeeding, and mano miyo nyathi dongo ka en very strong. E thoth miere ma kaluo, wuoro ne chalo jamadar, maka odonjo to ji duto walo piendegi kendo ringo lal. Picha ma opogore kod ma waneno ndhiwa ka nyithindo ringo mar kwako wuonegi. Ma en nyathi manyalo puodho ir wuon kod wach moro amora. Nyathi dwaro tugo mang'eny. Tugo mang'eny en ni samoro odwaro ng'eyo mondo bongo no timo nade, bongo no yawre. Koro wan kaka society samoro ok wanyal afford ng'eyo toys go. Meke nan nyithindo 3 akaw patik mar loso negi to giriembo. Koro ne wafwenyo ni kare bedo gi nyathi machiegni bende konyo janyuol mondo nyathi ong'ise the secret mane seche moko timore koonge. Kano dhi tich, onyalo wacho ni baba alikuwa ananifanyia hii, mama alikuwa ananifanyia hii. E report ma ogo chapa kod riwruok ma ok mar piny owacho mar UNICEF, bedo mar jonyuol duto e ngima mar nyathi ahinya to ne nyathi mani piny mar higni 3 ok konye dongo mar obwongo kende, to medo nyadhi mar nyathi kaachiel gi nyalo mare mar dak maber kod jowetene. Nyathi nyaka dong physically, nyathi nyaka bed gi rieko ma waluongo ni cognitive intellect. Obedo gi puonjruok mar wuoyo mapiyo piyo, luwore gi kaka itimori nade, kaka iwuoyo kode, kasto mogik kaka onyalo relate gi nyithindo wetene mamoko miluongo ni socio emotional. Most of these men do not know the children that they are bringing forth because they are always occupied with their work and they come late at night, then they leave early. So they are living together but they are not together. Konyo e pidini, wuone koni osekonyogi kata e medo hera e ot. Chon kidogo ne wagwandore mang'eny, nobedo gwandruok mara ni in ok ikonya, abe nawacho ni nyathino mari mane nyuol an ma tich moko anya timo, ng'ama wuoyo kanya piro. Koro gi sani to osemiya ni tich ka ji konyore to era bedo. Pidi osemiya bet gi kwe e ot. Miyo nyalo bedo gi tij mang'eny makato bed gi develop stress mang'eny wi. Riwruoge ma ok mag piny owacho marango weche mag nyithindo osewuok oko mar nywando chuo e pidi, ok mana mar konyo jonyuol to konyo dongo mar nyathi. Judith Omundi, Ramogi TV. Karamga jang pod wantiere kaunti no Homa Bay, dichuo moro kod min ode maluto ntiere kod ng'ol mar winje gweng' mamial apa kwa kar chung'od bura mandhiwa e kaunti ma Homa Bay kalo engia matek kaluwore gi nok mar yuto koda kwede mag yudo. Jafwambo marwa Ali Abich nigi sigandgi. Jako oko gi min ode Joflin Cheptai maduto ni kod ng'ol mar winjo osebedo koda kuom higni moingo 8 kod nyithindgi 3 maduto to wuoyo kendo winjo wach e dalagi manitie gweng' mamial apa Kwame kachud bura mandhiwa. Jak kod min ode osebedo ka thuthni kod tije mag ot kata odoko ni giduto gin kod ng'ol mar winjo.
Minode kokalo kuom jalok wach kone gineno pek e kinde ma gidhi manyo gigo ma gikonyorege e odgi kendo kata manyo chenro mag thieth ne nyithindgi ok yor kata matin kaluwore gi akwede ma giyudo e ute mag thieth mopogore ma gidhiye. Wana communicate na mzee wake mzuri. Sasa shida ni kuongea, wakienda soko ndio watu wengine wanamwangalia, wanamdharau. Kienda kisiagi anarudi, kifika saa 9 anarudi anatulia. Watoto wake wanaongea wote, ameshukuru Mungu. Akipeleka mtoto hospitali inakuwa ngumu kucommunicate na watu wenye wako hospitali. Akipeleka mtoto mwingine anamfukuza kwanza, anaambiwa angoje kidogo, anadumiwa wengine wa nyuma. Alafu anadumiwa kama wamemaliza wote. Hapo ndio anakuwa na changamoto, kwa nini ametengwa peke yake. Bende jak kokalo kuom jaloko wacho ni biro ni gin kod ng'ol mar winjo wach kata mana menyo ne familia mar en chandruok maduong' kendo ma osemiyogi kalo ngima matek e odgi ma samoro girem kata yudo chiemo ma ginyalo chamo kod nyithindgi. Inakuwa ngumu akiwa katikati ya wenzake juu yeye aongei na wengine wanaongea, sasa kazi inakuwa ngumu. Wengine wanatoka wanaenda kutafuta, lakini sasa yeye anashindwa venye atatoka juu communication inakuwa ni shida. Sasa inakuwa kutafuta ni ngumu juu wengine wanamwambianga yeye asikii. Sasa inakuwa ni stress kutafutia watoto wake. Atamalo maduong' mag tije mag odgi thothne timone kod min gi jena doyo mabende okawo ting' mar angonye kwayego kaluwore kod ng'ol mar wuode kod min ode. Ka ok ni wuodeno kata doko ni kod certificate mage to mondo oyud tich ok en gima yot kata matin. Wuod ma arito negi nyithindo kata sa gotieno aliawogi ka nyathi ywak, an ema chandora kodgi nyaka achiew gi ma gichung gikonyo. Nikech ok ginyal winjo. Koro kata ka nyathi tuo an ema tere osiptal, yuto mar jako onge, nodhi sikul to pok oyudo gimoro amora, oaye gi e college, 12 otimo en gi certificate. Koro kaka noano, an ema tek atuo go chiege, atere osiptal amanyo pesa ma athiedhe makele dala, kata chiege kadhi nyuol adhi kode osiptal monyuol machaka kele nyaka dala na ka kendo an mang'e kaka nyathi chiemo kaka timo gimoro amora nikech pod onge kaka onyalo yudo to gi jomong'ol. Coordinator mar riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ni Child Fund Mary Ochieng wacho ni familia no en achiel kuom familia ma gisebedo ka gisiro ndhiwa kaka ginyalo rito nyithindgi e yo mowinjore kane ok ne dwaro nitie mondo familia mar jako mar yudo sir. Ji mang'eny yudore ni gibedo gin jonyuol to kaka gidwa timo tijni chandogi. Kendo kane wachako ne wan kod weche mang'eny mane chando jonyuol e kuonde ma watiye kaka ndhiwa. Sana sana weche mag nyithindo mok yud chiemo makare, madongo gi othirno, nyithindo ma ojwang'a otin kabisa to min gi osejwang'e kata wuon gi osejwang'e ok miye rit makare, nyithindo mane irochore tichegi to kod dondruok mag dudi mang'eny mane timore mamiyo ng'ama ne hinyore kabisa sana sana en nyathi matin ma project wani ne temo mondo mi orite yo makare. Koro wasebedo ka wapuonjo jonyuol gi yore mang'eny mag rito nyithindo mondo mi nyithindo donge yo makare. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Esigana makende kawuono warango yor pur manyasani mamoko kuom jopiny koro time kaunti ma Kisumu katiyo gi nas ma oregi. Jafomarwa Carol Natieno miyowa sigana no. E gweng' mar Rabuor kaunti ma Kisumu, Josephine Donji miyo mosebedo japur kuom higni 3 omako pur motegno. Picha mako moko kuom koth alodege e puothe. Otimo pur makamae kotiyo gi nas moregi toketo gi e odheru manyasani mag plastik. Josephine lero achiel kachiel kaka otimo purni. Nitie koko pith mwayudo Kenyan made, pith mos be en media mawuok oko. En kore mwatiyo kode, nikech yudo ka lowo mwatiyo go ni, ok wanyal tiyo go e trays gi. Kitiyo godo, tiyudo ka onge gima jaminate. Koro lowo mwatiyo go no, en special lowo mwatiyo go mondo wapidh gi mondo kore ko jaminate. Koro wagolo gi agola ka ipudho gi kamae. Olero ni pur gi nas kelo keyo mobup ka opimo gi tiyo gi lowo mapile pile. Nwayudo ni kodhi mopidhe trays timo maber molo mopidhe row. Nikech ka ipidho gi e trays to sami golo gi kidwa pidho gi mane lo ing'eni nyalo golo gi beti to seche mi golo gi
to roots iyudo ka moko tur lowo be gionge go tiendegi lowo wuok koro kidhi pidhogi tiyudo ka thothgi tho iduogi pidho nuore to mane trays gi to en kisepidhe mimiye pi moromo to en gima there's a surety ni en gima dhi pik. Mwaluongo ni healthy seedlings gi gin kipidhogi to kochopo harvesting ibiro yudo ka leaves mi harvest ng'eny malomo pidhe loka. Jalony e weche mag pur e riwruok masiro jopur SNV Kevin Yongo lero ni e pur manyasani gin gi chenro ma idendo gi dho ngere ni Veggies for Planet and People. Kendo lero chal mar chenro no to kod timo pur marito aluora obed maler. En pith ma konyo aluora to kod ji. Manyiso ni okonego bed ni e pithwa watiyo gi gik maketho aluora to gik ma bende wachamo okonego bed gik matimre nadi mahinyo wan wawegi. E project ni gin giko ma watemo wacho ni kata kapo ni nitie yore mag timo mag goyo pi na lot. So instead mar ni mundu wati gi generator magolo iro ni wa encourage ni jopur nyalo tiyo gi dindis mag solar water pump. Yongo ojiwo jopur mondo pidh jamni kanyakla gi pur mar cham ni mar owuoyo mag jamni gin manyiwa mag puodho to cham madong bang' keyo bende itiyogo kaka chiemb jamni go. Puro masani watemo keto pek ni mondo japuro bed ni nyalo pidho chiache moko to kod kaachiel gi alot. Koro kama opidho wach ni opidho gwende, opidho dhok, to ka owuoyo to owuoyono oduogo godo e puodho to ka osegolo alode to nitie alot ma samoro ok nyal dhi e chiro nikech quality standards. Koro mago nyalo kawo to oduoko tero kure, otero ne opidho godo gwen kamano. So it's more of whatever money mondo wa encourage mar ni gik mag puodho kik dhi into waste. Nitie manyalo duoko back into manyiwa to moko to ibende nyalo timo nade, inyalo kawo gik mok nyal dhi e chiro to itero ne chiayo to chamo. Sirkal ma kaunti ma Kisumu bende oketo winjruok gi riwruok mar SNV mar medo jiwo kendo siro jopur e yor pur manyasani. Waketo kokwa e winjruok kod jo SNV mondo gikonywa bero weche mag pur to pur duto tetete, obed joma pidho michele, obed joma pidho rech ma dho ngere luongo ni aquaculture, obed joma gik mang'eny ahinya ma gidhi konyowa mondo mi watim mondo mi jowa obed kod chiemo, gima dho ngere luongo ni food security. We are very happy to be able to sign this MOU that really represents our commitment and our partnership to working closely with the county government for sustainable development. SNV is a global development partner. We've worked in Kenya for many years, and we focus on transforming agri-food systems, water systems, and renewable energy. Jopur mopogore opogore kaunti ma Kisumu koro rwako chenro mar pur manyasani ka gilero ni okang' makamae biro miyo gi yuto mobup. Caroline Atieno, Ramogi TV, Kisumu. Rokamana nyaka na Atieno, report no moya Kisumu nyakuronga juang tero yo machielo kabo kwa yo Latifa George wacho ka ngima duong moloyo siasa tieko jowa wacho ni entie nyakach Sondu George wa Thone aneni kacho wacho ni intiere kodwa ka intie Yiro Masanga wacho ni wacheni vita mano won Lavenda Gola Siala wacho ni future mar piny intiere lwet vijende omiyo opoga ndaluo duto mondo bed e toka vijende erokamana jawarianda Jack wacho ni yo makare ahinyo winjo chendo ni kaeto aneno bende kanyo ote mar mwalimu Jal gi mwalimu Bernard ka ntiere gwego ma Migori wacho ni gintiere kodwa e cheno dia makawuono wechego mag siasa ma ikete wang'e kaka dhi. Fred Obura kantie Mkindani Mombasa wacho na rita mar piny waneno karach koro awinj mane itiagas ama honge ogi lony oknyal tiyo godo wacho ni penjo ng'any malo duoko. Evangelist Dan Wodo Moya wacho ni entiere kodwa wacho ni lweny mar siasa masani gore wacho ni oken mar jo Kenya but Nyasaye nitie kodwa jo Kenya. Mano jadolo kanyo ndiko teno nok lerruok neno kanyo ote mar
Mama Kenneth wachoni entie kanyo gi Mama Kewi kod baba Kaba bagi Laurentia bintie Kisumu wachoni makmani ok gimor gi Thomas ane timore e rally mag siasa mano motimore Kakamega wachoni ok gimaber. Tabil Juma wachoni entie kodwa gin ganonge Cynthia Michelle Christine Gawuor kod Fred wachoni gimor gi Oyimore kora mlajuang heno bende ote mara Franks Wood Monica kachiel koda Joseph Munga wachoni entiere Kisiano kwa jo piny mondo weti kodi gi jo siasa gidonje tijegi ema gitie. Oyo machino duoko mago mag piny kora mlajuang kikitino. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Jatuk golf mawuok e piny mar Afrika mamilambo Hasi Jarvis jaloche tuke mag golf mag Magical Kenya Open morumo kawuone alap golf ma Karen Country Club bang' dhi nyime kuom ndalo 4. Jarvis ma en jahigni 22 modhi maber kendo yudo points 585 kod duoko mar 25 under kiluwe kod jatugo mawuok e piny mar America Davis Bryant motieko tukego kod points 389 bang' duoko mar 22 under par. Kara odoko ni johera mag tukegi mawuok e pacho kano yuoro karom jetugo mogik jatuk Kenya achiel kende mano otieko tukego Njoroge Kibugu otieko thuolo mar 61 bang' yudo duoko mar 6 under par. Gor Mahia omayo club mar KCB kendo rodho gi gonde 3 kuom moling thi e tuk lig ma pacho kama no tuge e lap Manyayo. Gonde Gor ne oloko jatugo Enoch Morrison e dakika mar 24 kapok Sharif Musa medo mar 2 dakika mar 28. Samuel Kapain bang'e ne oloyo ne Kogalo gol mar 3 kendo mogik e dakika mar 43. Kogalo koro pod nyonre e wi mesa mar ligo nogo kod points 46 kiluwe kod FC Leopards man kod points 40 e tuke mamoko mag ligno. Kenya Police owuok amodhi maonge gonde 4 mara maonge gonde ka Mara Sugar to oyudo loch mar gonde 2 kuom achiel tukgi kod Ulinzi. Was broken through, brings it out to Capena. He's in pole position. Capena has put it in the net. After the hard work and after being I think Gor Mahia, you look at early stages of the game and last part of the game, they are always dangerous. You look at the match they played against AP Bomet, they scored first quarter of the game, and last quarter of the game they scored winning goal. So we knew that they are going to be hard on us,
and we also knew they are going to keep the ball. We were very, very excited. The way and manner we scored the goals in the first half, how we played, we were a little bit aggressive. We knew it's going to be tough, especially when it's also rained. Then it's not like you are not in control of the game, and so we decided to be aggressive. We decided we were going to be aggressive in the style of play, and we didn't want to give them a necessary chance to control the game, and we did that very well. But the way and manner we played, how we constructed the passes to the wider areas, and then was wonderful, and it was very, very exciting. Daniel Nurani nitio gidaka karanotio gidaka pareo ginyeri hachiel nukta broko dangwen kendo bedo jaloche tuke mag goyabal mag Peak Sports manobagi county ma Nairobi. Nurani mane piem e kidieny mar jotugo mahikgi nie kind 7 gi 8 noloyo piem mag mita 100 kendo tieko motelne Vushas Njuguna Gitel Vina Washira manotieke thuolo mar 2 gi 3 kaluore kidieny mar jotugo manyiri manie higa mar 7 gi 8 piem mar mita 50 backstroke. Kale Nabuko notieke thuolo mokwongo gi dakika 1 gi nyiri 5 motelne Mudhoni Gashugi gi Taraji Muikali. Ahana Varsani no bedo gi piem maber e piem mar nyiri mar brickstroke tok kao loch gi dakika 1 nyiri 12.81. Sense of discipline, a sense of priority, and also good health, because I'm also into fitness. So it prepares them early enough for challenges that are ahead, and also just a mental fortitude. It gives them that courage and confidence to face life's challenges with confidence. Yeah. What we are happy about is that most of the schools that are here is their first time to swim in these events. This tells you how the talent's growing. I'm going swimming every day from Monday to Saturday. So I finish school, I go for swimming, then I do my other sports. Swimming is the first sport I did, then I'm like, why not try other sports? So swimming is the reason I'm doing mostly every sport. Monday, Tuesday, I go for class, and at the evening by 4:30 up to 5 or 6, I go for swimming after school. Pot wacho kacha ni Kogalo hoye omora ahinya Kogalo TB momor gi loch mar Kogalo. Frederick Odhiambo wacho ni entiere North Kaboch Ward, wacho ni gikwayo mana mondo tima siasa yor kwe Sado Kisungu kanyo. Zum Kapita wacho ni weche gichopo ne yo makare Migori County Luanda kwa Nyango kwayo mana kwe makende Migori County mogik moso mamagi Halis Peter mano Madam Nyasuba Isdori Omolo wacho ni oko nyithi luo obed motang' mang'eny litne ka chi ng'ato ywak nikech tuore odhi weche siasa. Jotelo jiwo kwe kinde duto kaka Baba Raila yande timo kinde duto. Eno bende kanyo ute mar Engineer Samuel Frank Machunne wacho ni entiere kodwa entie Mombasa kweth mobalo kwa sirikal paro moleo kuom golo Dr. Ruto e kom. Pasa Jumarundu wacho ni nyithindowa majoluo ka okotang' to girumo te kabila moko tek yudo e lweny makelo tho. Mano te mar jadolo. Eno shemo tho obila nyisa kacha ni olowo jigeo makare osiro ker mar Dr. William Ruto adier mar wache ni ker Ruto osetiyo kabisa ne Kenya mangima kendo nyaka wachiwne luor kaka jatend piny. Mar ariyo ODM manya kaka nyalo riwore United we stand, divided we fall. Rawere uteremos kod siasa mos chakore pacho kae kik giyeti kod gimarach. No Honorable James Oricho wacho ni entiere Kisumu City siasa duto te nigi ratiro mar arita mar kwe to mak mana ka gin be gimiyo obila yot mar arita kwe kod winjruok makare kaka dore kendo kaka winjore chike ma pacho kae. Okwayo kwe obede chokruok duto te matimore sechego makoro wachomo yiero maduong' mar 2017. Nyakoro Mgajwang' eloti mono ni wachege chopni makare kwa gwero kama kuonge TV imiero ote magi ma okosamo kawuono kiny ka Ruth orito wan bo rito wanarom kende cheno mara ramany piny sachiel gi sadek mar tine cheno maro imore wasebedo ka jielo Koliz Otieno kachiel gi Bob Wafula gi Lange unene makare nyinga Lydia okay.